na diere gi chung e tien gi kendo gi chung motegno. Iwacho ni gino ma ing'eyo ni en adieri, tiwe diere luwo gino mopogore. Iwacho ni nyaka sani jo Kristo kata jogo malemo ema bende koro chuno jodolo mondo otimnegi miujiza kata hono manono, hono ma ok nyalre. Inyalo wacho ang'o kotenore gi ma? Erokamano kendo adwoko erokamano nikech ing'eni Cleophas din en din. Din en din. Ing'eni kata kwacho ni din obayo yo, to wawacho ni ji obayo yo. Kech din en din, kech opidhe pach ng'ato mokuongo. Akia ni chuny ng'ato nigatie kanye, ayo bede chunye, ayo dhi oloko timne. Koro kwa wacho ni dinde obayo yo, to wawacho ni yani ni ji obayo yo. To koro kama wakete wach en nikech din ka din nyaka bed kod jatende. To jatelo ka jatelo mar din nitiere gi historia kaka no chakre gi gimomiyo no chakore. To kosechake to chake nadi. Ng'ano manodhi oywayo mokuongo moketo mopidho wachni e chunye, ma kosepidho wachni e chunye to koro ae ng'ani bende odhi motero wachni injili. Onyalo bedo injili mar Paulo kata mar Loice. Odhi otero ma ng'at machielo yiego. Ang'ono manotiyo godo mondo mi odhi oywa ng'at machielo ni mondo bi